Koyodhi biro ka kendo wadhi ng'iyo demokrasia yo moyar. To kata kamano kaka joma tindo nitiere kaka ineno kama oketi oganda. Penjo ma oriwou, bende umor gi kama joma tindo osebetie e weche mag siasa? Abok, Elisha, bende imor? Wakili, bende imor? King'iya ng'iya gi in, gi kama ne gombo ne siasa gi demokrasia gi thuolo mag joma tindo ujube ni betie, bende umor? Chagi Elisha. Anya wacho ni okwamora sach nikech youth isiki kono gimana ni kiny rit telo kiny. Koro kiny no ochopo sani. Koro sani mondo wacho negi ni koro giwenwa thuolo wan be watele mondo gineni to be wanyalo. Lakini kang'iyo konchiele chama wa mar ODM, jakom na nyicha neno kamiyo ojende thuolo. Thoth gi nitiere kata sani manie parliament. Anyalo kwano nigi. Sifuna ne kijana jakom no kwanye mokete obedo ng'ato. Babu ne kijana jakom mokete obedo ng'ato. Mako uri be nyaneno ka babo kwanyo kelo somewhere. Koro baba jok mokwanyo gi kata Kaleba Misi ging'eny wanyalo kwano gi Jono Gemu ka kod kijana Monacha mobedo jatelo, Simbarati. Koro thuolo jakom gi chama mar ODM to setemo miyo ji. But thuolo no e matin. Nonego gimede. But sani to siasa be jakom no wacho ni onge ng'ama biro luongi e ot mondo mi nyaki wuog oko mondo igori kiseng'eri to koro inyalo mana miyi thuolo. Koro wakwayo ni chama wa mar ODM masani Linda Ground gimed thuolo ne vijende mang'eny mondo dhi e parliament gi senate gi MCAs. To kadwacha maber to katiba ma wan go ni bati nonego loke. MCAs nonego wene thuolo maka iki osekalo 40+1 to kori dhi adhi e ubunge kucho kati wiri gi siasa kabisa. En kama onego bed 40 and below. Ema onego bed ni dhi assembly. Nikech ka dwaro ng'ama pod pache ringo mondo kony counties gi chike makare. Okay.